Mana kamano nyakoramga juang kamora mora mitira kautulu makende maruwa ki chenro mar Duond Onagi mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kamata e chenro ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyarunyi wan kaka wonten chieng' tich adek tarik paga boro do mara dek higa gana ariyo kod piero kod auchiel sa en kacha sa paga chiel mano wanyisi ni odhiambo kawuono sama chalo goda kamande odhi bedo kachiel koda wuod Luo wuod Onagi mabende koro wuok oko kacha koronga juang marna ni otero Luo kama ber kendo dhika komno mar KER 2027 korom gajwang wan kande kachel ko Professor Fred Ogola maen jalar kom mar KER mar gagana prario koda gagana rio koda birin korom gajwang mabende en kacha Professor kende economist and governance expert korom gajwang bende en kacha japuonj madunga na lecturer ma university en jal mabende ne kod lony mopogore kaka woodlu mai mamiyo wabedo kode kande kendo wago kode mbaka kodhi nyiso ni to lek mare en mane ni okelo lokruok maber mathoth oganda mag jo Kenya bende koro gomit korongo juang ma biro sama koro bende koro yiero chiegni wadong mana gi dweche matin to wadhi e yiero kacha mar e gagana riyo kod proko da biriyo me akauthul makende mondo mi arwaki Chuny Onagi TV kama wadhi go mbaka chiel ka studio mag Chuny Onagi TV, Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, kete mana Chuny Onagi TV kwa chako chenroa e yumachalo koda kamandie. Professor. Yes. Akauthul makende mamusini Rio nade. Rio maber. Wamor kabisa kwa mchopo mari studio ka. Yes. Abenda mor. Kendo wawinjo maber nikech ne achiel kuom jotelo bende koro wuok ko madwaro komno mar KER. Yes. Tindini mais the highest position mwaus kawuono. The highest, yes. Yeah. Yeah. Kapo kwa chako maen kamera mari nyisna ya wuto nage ni to Professor Fred Ogola en wuod kanye to chalo nade. Fred Ogola en wuod Ugenya. En jakateg jera. Wok Siaya County. County miwacho noting'o jomosomo ahinya. To an ng'at jalony weche mag uchumi, weche mag telo, to asebedo professor Strathmore higni 17, to sani an deputy vice chancellor Uzima University, to mago koro dhi kama rumo nikech koro chopo ga seche miwacho ni koro nyaka resign mondo idwa gimidwaro, koro mago preparation maseikre. To an kaka ja Kenya, an nyathi monyuol Ugenya to dhi dak Kibra, adongo Kibra. Baba nen katekis, mama nen japuonj. Koro adongo nyithindo 11 e room achiel Kibra. To gimogola oko en mama nikech kawuono en tich adek. Tich miparo miyo donge. Koro mama momiyo nabedo professor nikech ne iketo waga e mesa. The largest furniture i odwa ne en ga study table. Koro kata sani koro gimosa 12 gunus kila ng'ato se chiemo jirimne mesa. Koro routine no emomiyo somo no bedo maber bo akonyra. Emomiyo kwayo jopiny nyikwara mogi bende kumintiere. Routine mari manyalo mi idhi mbele en mane. Nitie jomoko man kod routine mabeyo, jomoko nitie gi routine maricho, jomoko nitie gi routine ma neutral. Ing'e nitie gimiluongo kitabu miluongo ni Atomic Habits. Atomic Habits wacho ni gik ma neutral en kaka nindo, nikech kila ng'ato nindo. Chiemo kila ng'ato, mago gin neutral. Dhicho kila ng'ato dhicho, mago gin neutral. Donge. To nitie habits maricho materi goli mabor gi Nyasaye ama teri mabor gi gimidwaro achieve. To nitie atomic habits, gin habits manyalo teri mbele. Koro ana kwayo ni atomic habits mama na en by sa 12:30 ji osechiemo, ji chako somo. In mari ichiemo ga sadi, idhi nindo sadi, to isomo ga sadi. Tang bitimo ga manyalo teri mbele. Aparo mane manyalo wacho ni kwara mogi nikech mane magima an. Nikech professor, modibet professor nitie gima nyaka beno omichopo kumichopeni. Kata kila ng'ato nitie kod story mare. Kata mana in James in go story mari. Okichopo kanono. Mana dier. Ero kamano kwad chako kacha juluno go ngero ni kama ile megwonyo. Wan kaka Chuny Onagi TV waro ga chako twak gi gero nikech magi gik mabende jodongo ni tiyo godo. Ne gigo ngero kacha ni kama ili emegwonyo. Ngero ni no na. Kata kaka iwinje. Ing'e ni ngero ni nyalo an ka pare nikech ing'e ni gini ing'e ni okogol ngero ni go joma tindo kaka wan. Ngero ni ogolo go joma riek nikech jodongo ne nigi rieko mang'eny. Nikech ineno kaka inisega kaka gigwanyre ga e public. Koro jomoko nitie magwanyre ga e public. Koro onyalo bedo ni en excuse ni ng'ato kogwanyre to karo kanyo ema kutumere kanye maile.
Mar ariyo, ngero ni bende en ngero ma kaka mar muma, nikech en ni kwayo. Itiyo kode kidwa kwacho ni kama ile mitimo nade igwanyo. An school e machanda. Kata nyathino tiyo kode e class no an kika chandra gu maths, an adwa chandra gu Swahili. Nikech Swahili ni machanda makakalo taburo kalo penj. Kata kine go kare yanyalo kuma chanda en mana human resource ama human finances machanda. Basto bende idel ka. Okinyal gwanyo wi seche masianda ni matimrade e maidi. Inyise ni kikibed gu wich kuot mondi tim gimi dwa timo. Timatima gimi dwa timo no king'ien mane gima nyalo tere kumidwaro. To kiki chandri ni gi kamora miti wondri. Gwanya kuma ili. Aparo ma ka winje han tingen dhok bedo pogre jo Kenya wache mopogre jo Migori wache mopogre to jo Homa Bay wache mopogre ngen Central Nyanza gu South Nyanza pogre un karu kacha unyo no wacha wan wache ingen mo Kenya jo madho changa wiricho Professor Bebile Batin yen kine professor nyaka ano kamadh changa lakini madho changa okrach mama ne chwako changa to changa no bende mopuonjowa to joma riek bende madho changa orengo madho ing'e orengo ko madhe bwange chiek to kochung to kowacho gimwacho tiwinjo gimwacho. Ero kamano Professor Fred Ogola nyiswa ni to lek mar bedo president mar Kenya no chakore karango. Lek mar bedo president mar Kenya ni ochakre 2022 ka wantie Bomas kana neno kaka inyalo ji nyalo wondre kaka ji nyalo wondre ni ng'ane idhi mitelo to kumi ti wonda ng'ato ma lero di chieng' nikech jogi osewondowa moromo. Parie ni James chaka ne wach nwang'o independence iwondo ga mna joluo to gimo osebiro kan joluo nwan wadwa siro ng'ato. Jaramogi nowacho no hakuna uhuru bila Kenyatta. Wasen wange ang'o. Baba Raila Amolo Odinga nowacho no Kibaki tosha. Donge wan wange ang'o. Koro gimo miwacho kano wan idwa miwani, ni dwa ng'adnwani, ni bro gwelnwani. Ing'e ni bang' mano na paro ba chako somo historia ma joluo. Ing'e joluo no wuok kanye. Joluo no wuok Misri. Gikalo River Nile no, giluwo gibiro gidonjo Lake Nile to be biro ka. Koro kidwa ng'eyo no lek no wuok Misri, lek ne mane. Kidhi dala Singo, Migori Kadem, ntie gimiluongo ni dala Singo. Makanyo ntie kwara miluongo no Lo, ntie Choli, ntie Chien, jogo ntie kanyo duto. Koro kidhi odo Lo tinwang'o Singo manomiyo Lo. Ing'e gimomiyo ng'e Lo? Olo nyiso ni jaluo no singni Lo. Kidhi Mombasa, kidhi Nairobi, joluo man gi lowo mage. Wan mana squatters. Nyiso ni pok wachopo singo no. Kendo jaluo no singno mwand. Ni jaluo nyaka bed ng'ama nigo mwand. Omiyo jaluo chon nodak achana. Ne ng'ato kodak ten gumwon abich. Dak ipien mon 10 kiongo go mwand. To ne jaluo nodak achana makata jotoko dera mane lako ga ka jaluo. Kendo kaja muo lako ka jaluo owinjo maber nikech chiemo ntie owinjo maber kata kidhi kuma dak e Ugenya wan go jo Samia ne gibiro ga lako nikech kise lako tin maber nikech chiemo maber jaluo no dak achana ok ne wa bandre gu pat mo sabun walwokre go da jaluo no dak achana mogik jaluo ne osing ni loch jaluo okoribu benni telo ni jaluo moripo benni telo to kendo jaluo dware ni kwasenwang'o jatelo kaka KER nga achiel cha te mwalo. Koro sani joluo ntie pogruok mantie. Iwinjo ni UDA ni gweng'ni. Kwa jaka chaka kodi adwa mana ni nyisna japiny ni to lek mari mar bedo kama bende no wachane kadwar in kaka Fred Ogola Professor kidwa duok singo ing'eni gini is not personal. Mara ok en personal. Tiende ni mari itemo wacho ni Mario ya kama bor. Wa mabor. Nikech ang'iyo gan to joluo ne oripo beni chopo kanye. Jaluo ne oripo waluyo mane bwa chop kuma oripo nwa chopie. Baba ne wacho kan Kanan. Ntie gima ni iluwoga ka ji dhi Kanan. Donge. Koro jaluo ne oripo beni obedo go mwand. Jaluo ne oripo beni nitie kod lowo to kod ang'o loch. Wasenwang'o mago podi. Koro ng'an ma bro timo wachni. Tiduogi buk mar Isaiah chapter 6 verse 4. Nyasaye penjon to aor ng'ano. Taduoko ni kiora
nikech koro singo ni nyaka chopi ng'an mabro chope ka kila ng'ato wacho ni wan kwadwa winjo ka piny Luo Nyanza duto kila ng'ato wacho ni kodware jomoko ino biro rito mondi jomoko biro wacho ni gidhi kwarusa kuom ng'ato donge chon ka nidwa golo kodhi jaduong' ne nyalo kwa jaduong' wadgi rusa na dhi golo kodhi ni dhi ti golo kodhi mokwongo i ot donge e kidhi golo kodhi ang'o i pap koro an adwa golo kodhi matero wa kuma adhiye nikech king'iye gima timore James shida ma Kenya maduong' mogik ing'en en ang'o en uchumi sani kidhi ot ting'en chumb onge ing'iyo kaka dichiem en chandruok school education healthcare an jatelo mar uchumi nikech mane gima tiegrani kata anyalo luonga New York na dhi puonjo jo New York about uchumi ka the Kenyan problem en uchumi ng'ano moripo ng'ano madu solve do ng'at mong'e uchumi erokamano wado mana background mari matin to kech kwaneno kacha bendi bedo kacha lecturer mabendi wacho ni puonjo kacha bangi gini 17 to wacho ni lek mari mar bedo kerni en gima bendo ya en gir juogi to bende waneno mbele kacha cha ne wan bende gi wuod Luo bende no chung kendo ne temo dwaro komno mar KER mado ni nyiso ni to kose imbe ne yande moko ne luwe kendo ni support wach mana right honorable Raila Amolo Odinga mondo bed KER kose imbe lek mar bedo KER ne no biro ni chon kose ere kama ne fwenye banki se resign mondo iwuoge teaching practice kose ere kaka mari ni biro ing'eni nadwa bedo mbunge ma Ugenya to nanyiso jo Ugenya an abro temo one time ka koka nwang'o to kendo kabedo bare nikech ing'eni nyathi ok nyal dhi class achiel tirem kendo nuoyo class achiel an nuoyo class ok anuoyo nodhi nade mbunge ma Ugenya ing'eni kanene wadwaro nadwaro ticket ma ODM to weche no biro matek koro baba nowacho no onge nomination koro ni kao direct ticket ing'e direct ticket gi ok inyal ng'eyo ne ng'al man wang'e to nwang'e go formula man koro kane ok an wang'e to Raila noluonga to nyisa no Fred kik ibed gi chuny matek pod an go lweny mang'eny adwari ni jogi chanda gi weche mang'eny dhi TV ius agenda mara koro aus agenda mar baba higa mangima koro towards the end mar 2020 ka wachiegni chopo dwe mar auchiel ka ne an Professor Strathmore lakini adhi ga TV ka us agenda mag baba ogona simu gi jatenda ni Fred ing'e ne okoripo bini wacho weche mag siasa nikech ibiro riembi tich jatend piny ogo simu jatend piny masani ni ogo simu wacho ni kidhi mbele nikech ing'e ng'at mong'e wach ma uchumi ne ka dhi TV to onge ng'ama nyalo bit aka explain agenda ma baba ma inawezekana baba KER ang'onogo donge andiko nyaka manifesto mar regional manifesto mar 11 regions mane walonj go paranya Pan-Africa koro kane jatend piny ni owinjo ni koro campaign mar agenda ni koro chwako madwa keto bottom up mar en to gona sim to nyisa ni ko kari kan statements magago titimanadi idhi riemba Strathmore to nyisa an ok anyal recant statements go nikech awacho mna gima ni chunya to ok anyal gologi koro immediately kanene ng'ani osedonjo to go sim Strathmore to riemba Strathmore donge to riembi ka KER osedonjo tele yes to wacho no koting'o Biblia ni tangen ti jorumo to ting'o Biblia tarik 13 dwe mar 9 2022 tanwang'o barua tarik 15 dwe mar 9 2022 mana 2 days later koro babu lunga to insan no Fred aparo na ng'eyo ni intie kod ni kaka listen to you on TV you have capabilities kiki bedu marach donji LDP ema kora an sani kakwa loso ni an presidential aspirant ma LDP ma en original party mar baba nikech baba ema no kaw LDP bodonjo go kanye inak bobedo go prime minister donge koro LDP ni jomoko acho nowe gi ODM donge koro baba o hand over ni LDP koro LDP I'm the aspirant koro sani nyiso ni chama marwa ma beginning cha chama ma Jaramogi cha chama ma Jonagi mano poden chama moduogo mano nyiso nyaka ben tie kaka Nyasaye tiyo gi ji donge nikech an obuoga kanwang'o LDP nabedo president aspirant kanano buoga koro nyaka ben tie gima juogi timo nikech jomoko wacho ni Nyasaye tiyo talinga donge maybe it's the case nikech ng'ano mong'eyo
kaka na chopo ka bende Nyasaye mong'eyo nyathi monyuol modak Kibra motho gotiende donge mago Nyasaye ma prepare ng'ato. Wacho siasa mabende gore wacho ni Raila Amolo Odinga ne award kata mana reward jogege mabende notiyo kode matek kabisa ni ne ODM kacha kendo no kwai kacha mondo meneuza agenda mage. Kane wa fomo kacha broad base government nono ko kawo jomoko achiel ariyo adek to keto sirikal. Bende approach mondo mbi yud lemo mar sirikal kacha koseino nong'eyo no okaber kod sirikal. Ing'ene baba ne riek. Nong'eyo no kanyal tiyo kod William Ruto. Nikech na tamra ing'en kaka gik mana wacho kuom jatend piny ne gin gik madier. Nikech na wacho no grossly incompetent, grossly corrupt. Di muonyo wechego. Ing'ene wach kisegolo dhogi. Emomiyo kik ibed ga garaka kiwacho gimo ewi ng'ato nikech kisegole ok dowuog. Indi duok wachono. Lakini nitie jomoko manyalo wachno kawuono to kiny kendo gilokre. To I'm not that kind of a guy. An no nyuola kaka se wacho kawuono. James is a follower for long. Isewinje ka Fredo wacho hama to kiny en hama cha. Wawe wachono. Kata tuju makoro sani serikal chando. Unyisan professor. Dhiang' mager ema piene iloso go bul. Nikech na ger ne kadwa winjo wach Ruto. Nonyisan dog piny inwang' tich sirikal mondo ichiem ipidh nyithindi itergi skul. Nikech nowacho no dhiang' mager ema piene itiyo gang'o ibul. Nonyisa gan kadhi mbele tibro tima nandi ibro tieka. Emomiyo Ruto maka ndaladi 12. Apar ni gigo ineno gini social media ima kati gola tingisana arikant mondo achnu jatend piny beta ktamra. Kata sani seche man kani antie kod prize on my head ne ka wacho no ber tadi scrap to ano kanyala wacho no ber nikech kata ka nindo my cells tienda koka wahanga yewiya nyiso no jatend piny masani cannot run the economy. Maka penji kacha gima itemo wacho kacha ni kecha idwa chung KER mar Kenya 2027 nikech achiel ariyo adek manusebedo godo gi jatend KER. He's incompetent. This is not personal. Nisna ja piny ne gimo midwano gimo kera agenda mari lokrok mabedi dwaro kelo na piny Kenya. Kecha piny nyiswane kaka Fred Ogola gimo meyo e uboko komondo meyo ikaw komno kata mane dwa bedo KER mar Kenya. Ing'ega matimere James. Kane ni wante kod baba beruka ne watumo gimulo ngono the first liberation. Mababo wacho gini after the last minute. Donge. Ne watumo first liberation manen golo wazungu. Donge. Mara ariyo ne ntie political freedom. Makoro we are enjoying. Mababa no fight for. Donge. Koro baba king'iyo adia ma baba. Emomiyo joma ondi gan linda gicha weri kodgi. Baba no wacho no odhi bedo president 2022 to give us the third liberation. Ahango kosawa chadier. No wacho no wasetiyo go pesa kigero infrastructure, kigero democracy, pesa motiyo mang'eny mag katiba, kiloso go parliament, kiloso go county assembly go mago pesa motiyo. Koro sani japiny dwaro gima diketi ofuko ne. Donge japiny dwaro yuto. Emomiyo ne baba wacho nitie baba KER. Nitie 6,000 mane baba promise. Donge baba no wacho no dhi timo industrialization mondo nyithindo nwang' tich. Koro that is the third liberation. Koro who knows the third liberation moloya? James nyisanga timinge Kenya ka apenji donge Fred apenji apenja gimo ma simple. Kwa samora anemo kawinji wacho maber but gimado mondo nyis japiny bende dwange ni to gino ma Fred Ogola kech third liberation ni to macha ma kata mana patch Raila Amolo Odinga. Koro ng'ane mana ja piny ne gino midwaro kata lokra chilari adek midwaro timo na ja piny. Wachi gumuse. Nikech where are you coming from? Wasetieko first liberation. Wasetieko second liberation. Third liberation en ga abortion. Every year abortion. Nikech ng'at moripotime okonyal. Donge. Kibaki otemo to konyalo. Nikech corruption odonje to ukabila bende odonje. Neno gima ne gitimo na Raila dwano chung mondo time okotime. Donge. Jatend piny masani kia gimiluongo ne economic liberation. Iwinjo?
And I'm an expert in politics. Koro, me, I'm an expert in economics. Don't you? I've turned around countries in Europe. And my advice Rwanda. And my advice Ethiopia on economics. Koro gimi nyalo timo oko ma Kenya. Okinya tumo nuthuru. Koro abiro gimi longono the prototype. Don't you? The prototype and an economic model. Manyalo miwa 100,000 jobs per county, every county in Kenya. Winjo? And I'm using the silver bullet manyalo konyo pini duto. Oken gik mange road construction, shoe. No. Gimanyalo konyo jo Kenya any yuto. James Wang is just a simple arithmetic. Dongwan Kisumu County. Kwa nwango 100,000 jobs watumo through manufacturing ama production, large scale agricultural production, wanwango ni yude 100,000 jobs. Magi chamu minimum 30,000 per month. Donge. PAYE is 9,000 per month. Donge. 9,000 kigo yoga 100,000. Donge. How much money is that? That is 900 million. Donge. Mano en PAYE only. Winjo. Kigoyo mano times 12 Jere ka kido job gi. Idi loso ginade. Very simple. Very simple. Kata sani kiwacho ni dwa pidho avocado in 50,000 acres. 2 acres, 2 youths. Donge. That's 100,000 jobs. Kata kidwa pidho anything. 2 youths per acre. That's 50,000. If 50,000 acres times 2 youths, that's 100,000. The formula is there. It's called in the evolve formula. The prototype is there. Okenigima is guesswork. We have the formula. We have the formula. In any formula, en kakano 1 plus 1 is equal to 2. Donganyisin easily. 50,000 acres. Donganyiwang Siaya. Donganyiwang Migori. Donganyiwang Homa Bay. Last weekend on Saturday and Sunday, I was in Migori. River Migori was going down. Donge. Migori can be the richest county in East Africa. Can I show you? Migori, donge ntie kod niang. Donge, ahango. Migori, ntie kod cotton. Migori, ntie kod gold. The same Migori, ntie kod youth maongo tich. The same Migori, ntie garage. The same Migori is at the border. What do you need? Tell me any city gifted that is gifted like Migori. The governor is sleeping. Iwinjo mano ngama nindo okonyal neno mano watch me kwalo grabbing imagine neno kora nyisi gan the formula is there, economic formula is there. Imagine understand the formula. I have done it elsewhere. When Greece was going under Greece lower kinde mar global financial crisis, European Central Bank no or agrees it did not fall. Greece, Kenya, which economy is complicated. Greece is more complicated. Koro example mabende koro japiny neno kaka achiel kaka kuom wuod Siaya. Bende nitiere impact ma isekelo na ja Siaya ma ka ja Siaya wacho ni to mata dier Fred Ogola wuod oromo godo kendo nyaka omiye gini. Well, mangeny but not on national scale. Kana campaign as MP ma Ugenya, dipenjo Ugenya. Kantie ja Ugenya ma winja oduoka. Every 2 weeks na atomo medical camp Ugenya. Now me free arthritis medical. 30 days dose mar arthritis. Every 2 weeks. Every 2 weeks negin mango pressure, diabetes and ulcers. Reading glasses ne jo Ugenya nwango nono every 2 weeks. Ma jodongo ne somo nikech jodongo moko ok som ok no wangi okethre. To gidwaro that reading glass ma magnify letters. In those medical camps, nyithinda 16 nonyuol. Iwinjo? To out negin 26 nonyuol nyithindo 26. 16 negin yawo. Oshagin Fred Ogola. Saniki kao simbi go no mama miluongo ni Millicent ma ok bar ndege, nyathine nonyuol i medical camp ochako no Fred Ogola bar ndege. Koro wanyalo dhi walos mang'eny donge. Nyithinda di man thin joluo ma coach bobedo CEO Kenya. Ingen sani case Equity Bank MD, there's a Luo who is an MD. Obedo MD where? I told them in Strathmore. Aponyo 1 million executive masani I formed asemio akonyo ji piradek gabirio bobedo CEOs. Anyalo county. Aponyo James Mwangi. Kizi Jaramogi Oginga Odinga Hospital ka. Aponyo Lesiampe dongenen CEO ka. Di penje nga mopuonje Strathmore. Donge. To en ma connected gu
uzima okadwa wacho mang'eny nikech ing'eni weche kwach mang'eny donge anyalo count CEO ma housing finance an mapuonjo ba promote winjo to nitie joluo mamiyo scholarship osomo PS Omolo apuonjo winjo Josephat Nanok apuonjo be en mamiyo jo tich Kemri bok Kemri bodhi Lake Basin ko kanyo to bedo PS lakini sani koro gini serikal arach winjo koro bana we can talk and talk James Mwangi apuonjo ok joluo kende tapuonjo jo Kenya mang'eny scholarship jomoko dhi Barcelona jomoko dhi Switzerland gi nyinga koro nyithindo ng'eny kidhi kuma ne gi connection mari mabende gi jok mabende koro isegolo gi achievement kata mana dongruok kata mana development mabende koro itiyo kodgi e kelo mwandu ne mana county ni masia kandi koro ing'e gima timre mondo itim gini on a global scale nitie gimidwaro nikech nadwa gero factory ma tiang' Ukela Ugenya to MP okelo propaganda nadwa majo Ukela lowo winjo ne an go sponsor mane dwa gero company Ujwanga maloso go mchele dongi make mana gi kanyo jatelo kora nyisi wanyalo wacho mang'eny to adiera to ntie nikech kipenjo jo Ugenya to gibiro nyisi penje jo Ugenya an ng'ano mar gidwa no bed nigi bunge 2020 to gibiro nyisi Ero kamanyo kuram gajuan kamora mora mitire ma en Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan kende kachiel kod Professor Fred Ogola mabende wuok kacha kaka wuod Luo mar neno ni oyudo komno mar KER higa 2027 kuram gajuan wadhigo kod mbaka dwaro komno kachiel kod party mar LDP winjo ko wacho kacha ni party no nomiya kachiel kod Mosenindo Raila Amolo Odinga kwadogo to no mar ariyo to wadhigo kod mbaka to dhi nyiso ni to osewuotho maromo nade to mbaka mabende samoro jo Kenya go kumbe ka kuonde duto te chalo na kuram gajuan dhi nyiso ni to lekne mar bedo KER no ochopo kama nade memed kete mana Chuny Onagi TV ponono ni kacha gi ote menyalo oro no studio kandie wakautul makende mayo ni live mago mag Facebook page Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube Chuny Onagi TV orno ote magi kango doge to mar ariyo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi med kete Chuny Onagi TV wadogo bang sama chuok ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi.
Mora mentira ka thulu makene magoniro kama madonga nya kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama wan kande kachiel koda Professor Fred Ogola ma en kacha jalar komno mar KER igagana rio kod pro koda birio ge chama mar LDP kendo mongere kachiel koda kata ge longo ni third force be pakore kaka third force gido kelo kacha lokrok maber kabisa ne wacho ni kwa dugo telo mar rio to wadhi ka kacha otemagi kachiel kod numbers mano jo piny doro kacha namba sim ma student no na birio adek achiela nono abora ngwen achiela adek aboro kata 0731 084138 mano namba student maro 0731 084138 mano namba minyalo go achiel kachiel to itude kachiel kod prof kata nyalo miyo pachi twak mabende wan godo sane ni wan gi jajadero Joash wacho ni mos na jatelo erokamano wan gi Morina Chieng wacho ni mos na jatelo erokamano wan gi jajadero Joash wacho ni embo kete twakacha wan gi Agneta Otieno wacho ni igo isim koso inyalo go isim Agneta mondi penja jatelo gimoro manado kacha kato wan gi Liz Onditi bende wacho ni embo kete twak mar Chuny Onagi TV erokamano kuom medo kete mana kanyo krom gajo kwa kamano to pod wadhi mbele gi twak mabende wan godo kande Professor Fred Ogola. Yes. Ineno ka joluoni kama kare kama walal ko swadhi mbele maber ingeni nyaka ne nyuola asewinjo ka ji wacho no are we heading to right direction or wrong direction to idwoko gano one heading to the wrong direction. Tingen sani higa ngeny donge koro kane wa start heading to the wrong direction chon cha donge wasechopo koro an gima wacho no we are not heading towards the wrong direction wasega chopo in that wrong direction yani kumarach no wasega chopi emomiyo wasega chopo Misri wasechopo Shakahola ngi wach mag mibadhi nasero petition is Senate waselalo 6.7 trillion mibadhi Moi Kenyatta no lalagu 200 billion nikech those records I presented Moi no lalagu 1.2 billion Kenyatta Junior, that is Uhuru Kenyatta no kwalowa 608 billion Kibaki no kwalo 610 billion ngat mantie sanini osekwalo 3.7 trillion nikech en koro kwale go pao okojiko koro wasega chopo Shakahola already koro the issue en ngani maburo golo wakati waburo goknadi kabedo jatend pinye mabro timo the first executive order at the loro EACC nikech EACC emose kwalo pesa waduto parni EACC inyalo explain ne japiny kaka pesa mwacho no lalgi kaka gino timo donge kwano scandals during Kibaki scandal ban entie Golden Bag nentie yani every scandal entie kod nyinge donge kata entie Chicken Gate anda Kibaki Uhuru gin tiere gin gi nyinge gi gin kod amount mose kwala okadwa wacho mangi you can summarize them koro in total waselalo 6.7 trillion to corruption winjo ang momiyo no kel gimo kamilo gon EACC miwondo wago ingen EACC en 200 meters from State House ang momiyo gere machiegni State House nikech ginie ma itiyo gi kaka washing machine ingego momiyo every year EACC mi budget ma 3.9 billion donge for 15 years mano en 58.5 billion donge to EACC ose recover only 28 billion koro nyisae nengato tiyo gu 58.5 billion to recover 28 billion denge mano gimori po bini loro nikech mano en kuma pesa lalgo marariyo jokwe duto ma Kenya ka bedo clean gu EACC nyisa any single thief makpoko kal gu EACC governors duto nyaka EACC is clear all MPs all MCAs all senators president himself good deputy president ministers duto gu PSS ikalo gu EACC ang momiyo EACC kalo ngato to dhi kwali 2 billion to ang'o jowa tie japiny mawacho ni sirikal ma William Samoei Ruto ni en sirikal maber kendo ngima dhi maber kabisa iye kode donge mago ngat molal ingen ngat molal ok nyalo rombo go siep nitie jo molal kama kata kiwach na sirikal niteri kuma rach tok gine ngat molal donge ne makwero ji kan 2027
Sirikal ni biro chami. Baba wacho koko soko wacho. Baba othoka wacho ni katimi mna Ruto 100 years onge gimo nyalo timo. Donge, mano dongo wacho. Kosema no wacho. Owacho ng'ato ni ng'at moluongo ni Gachietha. Ng'i chieng' mane baba wacho ni Gachietha mara gi ng'ano norumo. Kata otimo ang'o, kata owacho ang'o, kata luoke mana kod pi machal nadi. En oseluonge ni Gachietha. Ing'e kaka diluok chieth bed maler an pok aneno. Wane amo jatelo. Koro ema wacho ga gin nyaka wachacha gimiwacho. Donge. Ema nyisi ni mibadhi ng'eny nikech mibadhi otamo ji skul. Ingen transition from primary kwano nakacha gik kaka bende sirikande mosebeto betie ni chakimia historia kacha ka joluo no chaka chelaria dek king'ia kata kikero politics aside bende nitiere gino mabende wanyalo wacho ni Ker Masani William Samoei Ruto timo maber ne oganda kata ne oganda luo kata ne oganda mamoko giminyalo wacho ni at least kanyo kawe namo onge ing'e gima timore onge nikech ing'e ni unyalo wacho ni ogero barabara donge ogere at what cost iwinjo ing'eyo ni wachak go barabara muwinjo maduong' wacho ni Mau Summit Roni Road donge en kilomita 174 donge igere go 200 billion mano nyiso ni 1 kilometer igero go 1.4 billion wapenji igere go dhahabu yani let's not waste time here and I don't want to talk about him nikech me I don't even know what I don't know him. Have you met him? Ise chiemo kode ano kang'eye gimoro pwach ga kani en jopiny nitie formula man majinyalo yuto kaka nyisi ni 100 jobs per county mano LDP government will give you donge ang'oma 100,000 jobs per county nyalo mi vijana sani kidhi Kenyatta grounds kani waka jomoko seti kapok otiyo inu ka ng'ato en 49 years to pok otiyo pod odwaro tich yani bro iwacho kacha ni puonjo jomopogore opogore achiel kuom gin en Richard Lesiampe mabende nen kacha CEO mar Russia Hospital mabende nowe kacha magikete level moro level 6 mano ok en achievement en mano kele en mano kele ka en mano puonjo Lesiampe mano ok en achievement apenji mano ok en achievement en ok en achievement ma jatend piny mano ok en achievement ma jatend piny mano appoint kanyo donge county government has devolved healthcare mana nyang nyong mo appoint mano is not an achievement mano ok en kan gima bende it is not his achievement. Affordable housing ginyalo wacho nango mokelo tijene oganda affordable housing pesa mimajo piny ma pay slips ani ng'at machamo 170,000 donge dhi dala gi 73,000 mago be gik miwacho at what cost to ot ming'ado kuomi ni kiani dhi nwang'o ot man bwana let us not play around ka penji in gigi okinea kata jok mabende tiyo mjengo kuondego my formula to get people's houses in one silver bullet donge wapenji the Kenyan problem in economic donge what are the economic indicators youth unemployment 60% mag youth giongo tije donge keto factories instead of doing affordable housing build factories nikech factories can generate money donge can a house generate money a house consume money sani chini gi ot kata taka kidwa itoko nyaka ichul kose to kigelo factory tibro ndiko ji tich in mokwongo kiriek dikwong gero na ng'ato ot ami kwongo mokwongo miye kumo nyalo tiye ogere ode owuon in idwa no ger ni ot 2027 ponono ne ka kom mar ker gino mabende idhi timo iwacho gani the first 100 days by the way as Fred Ogola and LDP we don't believe in mriambo mara 100 days ni gima ok inyal timo 100 days ok inyal timo 1 day nikech no nyiswa 100 days Biblia kolwar donge Biblia pokolwar ga nyaka sani donge nikech force of gravity otamre ka Biblia mondo tumre olwar ing'e gima timore one wabro bedo right formula iwinjo the right formula in evolve Kenya needs to evolve from first second to third liberation and liberation my people nikod pesa ofuko gi through factoring dogangisi ka Kenyan problem in economic why me economic indicators youth unemployment is down inflation is 8.5% donge
kata jok mak save pesa in pension, ka inflation 8%, kata ka save, it will go away. Don't you understand? Secondly, pesa ma Kenya ni onge giteko. No $1 it is around 130. Don't you? At the same time, interest rate, kanga to dwaro loan madlos go teach moro, it is too high. With manufacturing as a single bullet, silver bullet, all those ones are solved. Nikech he produce 100,000 jobs, don't you? Gik mi produce gi supply bro bedo mang'eny moloyo demand. Inflation goes down. China inflation is 0.9%. 0.9%. One word will 8.5%. Even interest rate kidwa cow loan China in 2.9%. And when your Chinese cow loan China, biro compete below igoka. Even money tieko marario, the purchasing power of the Kenya shilling. Ingen seche ma in manufacture, kakawas no kwa manufacture avocado to export in the US. Kenyan shilling bro bedo kod demand. Koro ngato dwa nyiewo Kenya shilling mondo nyiewo gango avocado. The Kenya shillings will become stronger. To jogi kian kech neno kambadi wacho, no, Kenyan shilling is optimum at 129. Dongi, mondo export. The most exporting country in kaka UK. The pound is very strong. Koro jogi anaparo gan ginjo maricho. Lakini I have discovered they don't know. Gikia kaka ripobeni loko economy. Ero kamano adwa chien kacha gino bende wacho ni samoro kero kte wanno ka bende kero sto matek mamondo miyo chung kachiel kod rowere ma bende kelo gik machalo ka youth fund o kelo gik machalo kaka nyota fund. Nyota fund no en mriambo malich. To abro mi numbers nkech me I deal with numbers. Ingene an ja Catholic. Donge. Ayen mama Maria ne en virgin kapok onyuolo Yesu. To kata bang' nyuolo Yesu ne en virgin. Mano en faith. Donge. To ka we go to science, must be evidence. Iwinjo. Nyota fund, owache, ing'en king'iyo Twitter handle ma Hussein Mohammed. Tarik 16 dwe mar achiel nondiko no, osechiw 58,000 Nyota fund to different youths in 26 counties. Divide 58,000 by 26, man's around 2,200 youths. Donge. Per county. Koro waduo Kisumu ka. Kochiw Nyota fund no 2,200 youth ka. To Nyota fund ichiwo nga ng'ato mondo man kod biashara donge. Koro wacho ni Kisumu ka nitie 2,200 businesses in Kisumu. Is it possible with this unemployment? In wuothie ka ni Kenyatta grounds. Without that ka ni Kisumu, the Kisumu marketing here can tie 2,200 jobs. Per county, 2,000. Kidhi per sub-county is around 700. Donge. You can even go per ward. Donge. Inwang ne enumia mon kech pasaron kan inwa nyisi kumibete James. Donge. Inge ngata chiel ma oki family mari mon wango pesa no. Ininge ngat mani jumia kodi neighbor mari kata ngat man kodi WhatsApp mon wango pesa no. Kodi wacho no pesa ni otamre chimo kata WhatsApp group mintie. Angeni ni WhatsApp group moko motingo jelo fachiel jelo fario. Isene ne WhatsApp group ngawacho no wango pesa no. Entie jo mojo no sayude. An pokaneno. Ama gitamre tero gigi jo ma Fredo Ogola sama pa ka winji kandie Raila Amolo Odinga kama ne pokotho no wacho ni oweyo oganda Luo kara mana chama mado ODM a broad based government. Mondo mene gi kony sirikand William Samoei Ruto. Ingeni kataka baba ni owacho wach moro. Onge nyathi magore ga go baba ne. Kendo an kataka baba na wierach to kinyal yanye. Donge. Koro baba no wacho to baba is entitled mondo wach gimo wacho nikech nitie experience men go man taongo. Donge. Tanyalo bedo no anti kod mauno neno ma ento ongo go. Donge. An ang'eyo ni broad based government kuma bro terowa onge to onge sirikal. Wan sirikal no kane kako konyo jopiny Fred donge to apenji kaka takasia ukacha benono kome jotelo wan kacha go pio ndai momi kacha ministry wan kacha gi mbadi ya finance wan kacha gi do mang'eny mabende koro kero William Ruto iwacho mbadi ini nyisa serikal youth adi monwango tich i ministry no winjo mana iminyisa ta winji
Kinyisa ni nyithindo disari man kod school fees mane onge go kapok oketigi abro winji. Nyisa ka ji dwa dhi chieth Siaya suptal adi moger donge iwacho ni check nindo Homa Bay kidhi Homa jo nindo mna kech gimadho mna nyuka mongo skar ano I don't care who is in government donge ini penja an ka ng'ama dwa chung asekonyo jopiny gango donge anyisi donge adwa winjo stima mantie koro mano ken achievement no, jowae serikal bedo ng'ati telo ng'ano chiemo bank account mar Opiyo Wandayi en mare ok en ma jo Ugunja donge isewinjo chiemo on peso bank or wiring ma M-Pesa owuok i Central Bank to donjo ni jo Ugunja through account mar Opiyo Wandayi in dhi Ugunja penj jo Ugunja ni jadi man kod stima e mier onge Masahalia Francis Masahalia ma en neighbor mara Ugenya kana en minister dhia marachi ng'ek joma nigu ude mag mabad to ntie kod stima to ki this Ugunja an kod statistics 62% mag ud ma Ugunja county dier ot en owoyo iwinjo mano is a fact jongse nikech noku support nokune serikal dopingo serikal smida di mosego Ugunja sani donge makoro entie yeno James statistics are stubborn okinyal wuondo statistics nyisain poverty levels ingen Siaya is leading in counties in counties with extreme poverty Turkana makata Kosomo is ahead of us Turkana Kosomo to Siaya coating of professors when I become a president ingen wabro tumre Kisumu abrogero the state of the art university ma professors masomo bro biro puonjo Kisumu ka ma jomo bro pinje duto biro somo ka iwinjo nikech Kisumu luo Nyanza Nyasaye nomi gi wich to wino katigo mna wi ng'ato ok inyal golo kore manyisin nuwan ka kwa nyalo gero pinywa wabed a little selfish wan gan wami ng'ane sani koro en sechewa ka gidwa kila mtu dhio tugidha wadgi nikech awinjo kidhi Mombasa tin wangono baba ne nyiso ga jogi president kada mana KER nowe kacha nowacho ni odhi chiwo omenda kacha maromo shillings million 500 ma bende moko dhi konyo skunde ma bende ne gero kacha kachiel kod yore ma idhi tim godo networking mano ok otimo maber ing'e ma timre James obro kilo donge mane kako ang'ega tenga panga nimetenga nitalete kesho kutwa tunaelewana donge mano kila ng'ato ng'e wachno in wa penji James dhie odi dhako tipi ing'ise gamna ni kiny abro kelo ing'en kichopo sani ka chumb onge i ot kawuono to kinend dinend kiwacho ni kiny nabro duogogo Obama woni buk mondiko ni a promised land ogo sim ni chiemo nogo Michelle sim ko nyiso Michelle kako dhi bedo president to Michelle onyisen please bring the rat trap rats are eating us ingen we must deal with the current issues as we look for the future okinyal ga nyisan future in sani dinind kiwacho ng'ato ni bro kelo karango to no mingano ng'al man kod pesa ma 500 billion ini nene ka nyini nene ingen kikwalo sigik mwaneno omok pokwaneno kata biblia wacho ni nyisa to ka penji counties magwa makaluo kandi kata mana governors otendo bende oket bende no ka gitiyo maber kose gimbe ticho tamoge analysis metimo anang'eyo ni counties masia they are very maluo Nyanza they are very wealthy gima tamo jogi en gima ne owach story ma the talent niko mi abich gibeda par donge komi adek gibeda auchiel anyisi nango Migori niko dango Kisumu ka nogang tio neno kogi multiply ini neno ka Kisumu multiply an okadwa wacho wi jogo donge anabiro ka nyisina I have the formula iluongo no prototype en kaka mfano ma sim neno kaka simbi no kapoko lose iloso prototype makoro sani kidwaro tan mondo gi print 100 sim tigi print donge one code prototype my economy will be good I don't want to say in 100 days immediately un gorango kamora chiel orengo wan go kamora chiel nikech wan jo Siaya to wan jo Kenya mane kaka wan kode kamora chiel to en ja Kenya donge to ing'e gima timre I have a vision
And I believe, James, no vision marani, bro yuayo jogi, buge donje. Nikech ing'e matimore. Okinyal yuayo ng'ato, nikech iwachi ni in younger than him. Okinyal yuayo ng'ato nikech you are older. Vision ema yuayo ng'ato. Donge? Nyisaye ni jogo ni vision mane. My vision iluongo na the prototype. The prototype bro loko kaka gik moko tumre e weche mag uchumi. Donge? To gin gang'o? Giwacho ni gin mara 1 term, mara 2 term, anta wacho no must go. Ing'e gimo miyo ng'ani nyaka dhi. Ruto must go, has to go, is going, and is gone in Jesus' name. Nikech mondo nyakwan mang third liberation through evolve. The prototype nyiswa ni to campaigns magi chalo nade. Ineno ka bende iseluoro counties duto mag Kenya kose kore kichako. Poka luoro county duto mag Kenya lakini waloso nitie gima iluongo ni infrastructure. Onge tiende ma onri ti idho wi mtoka to gimi wacho be onge. Bas mar ariyo kiny kendo ni ionge kinyalo dhi kamo. Koro waloso infrastructure lakini last week na I launch office Homa Bay ma LDP. I launch office ma Migori LDP. Sani anwango office mar LDP Konambaya. Iwinjo? Abro duogo to launch e Konambaya. Sunday adhi Mombasa wadhi launch office ma LDP Magongo. Iwinjo? To kata ka safari bor wasechake to onge dok chien. To LDP ni loso gu chama abiriyo. Madhi loso go coalition midhi luongo ne KER Alliance. Kage said on your KER Alliance, paying no for being led kode KER. A KER Alliance or a book mande konli on Solomonic economics. Solomonic economics no emonyuolo gimilongono the prototype. Donge the prototype no ilongono evolve. E economic turnaround. V value addition. O optimize talent. L leverage partnership. V vulnerability management. Then E environmental stewardship. It is a model that can change Kenya immediately. It is not personal. In fact, gimomio ngat mobeti komni nyaka wuog. And no, we have a good idea. Okunu I hate and I have no problem with him. And a better idea, a good idea must give way to a better idea. And no biro go hustler. We are just hustling a nation. Don't we? We are just hustling. And to kura biro go the prototype. Don't we? The prototype nyaka mi Kenya evolve mondo weche mag mibadhi orum. Anyisi ni kabedo jatend piny. To what dilungo gimulongo no modernizing government. Modernizing government means on government man transparent matiyo gu technology makawuono menyalo no budget ma Kisumu County en mahama. Tender otim gangane of the tumahama ma mwana inchi nyalo neno. Sani kidwa ger yo to wacho yoni kik wager cho. Iwinjo? Ingen mi wana public participation ni idhi kanyo ti michae kise madho ti sign nini kanyo to kata participation wage vitimo wadwa timo public participation that can be tracked manyalo bedo traced. Iwinjo? Gisani se with the counties maro monade. Sani anyalo wachana ase the of course LDP ni is more than 24 counties. Kola ase the at least in 26. Anti counties moko mpoka chope 20 counties moko bende ma apano I don't have a hurry to go. Eldoret I'm very popular in Eldoret. Bungoma, Kakamega. 20 county moko ma onge tiende mondo idhi nkech idhi ng'iyo to idhi nwang'o nkech kwa wondre. Kiyombo in 27 counties you can be president. Jomoko noyombo counties adek ka. Donge jomoko noyombo counties adek ka. To gibeda president. Nikech ne gikwalo. Mokwongo mar ariyo, LDP has been preparing for election since 2025. Iwinjo? One good technology. Iwinjo James? Masa dek waseng'e the results of the to mabende ng'uro sebedoga kata mana yuako sebedoga gi puoth mar IEBC. Mano kani kodi gi challenge. Ing'e gama timore? Kiriek tiriek. Ing'e James rieko okinyal mayo ng'ato. To okinyal lo ng'ato winjo katubi na ji 500. Ing'e namba 1 kata ji 500 riwre. Noyombo ng'ata namba 1 to pod oyombo uji 500 uduto. Technology wango James ma quad wa deploy kata sani ase dhi court nu
every polling station bro bedo go camera mi ne mondo gikaw pictures mag camera nikech gitamre ga gimiyo ga media wadhi bedo go cameras ka kama 24/7 in every polling station aseketo wachno i court one good technology ma kagila anyisi by 9 p.m. wase declare the winner of the election and there is parallel tallying mwadhi timo mogik wase the court wacho no elections are final in the polling in the polling station to election take place in the constituency manyiso no onge tero forms bomas need verify ango ngat ma onge polling station verify ango no kucha basti nge James kia polling stations apar gariyo mokinyi tilore sa apar gariyo modhiambo to nitie sheria in Kenya no okinyal bedo go more than 700 registered voters in a polling station to cut turnout in 65% mago gin around 600 ama 500 votes donge mago ikwano for how long 2 hours kitieko ne wakwano ga sadaka nikech an wod catechist sadaka masling 100 kikwano ndururu gotonglo ingeni manene kwano manade kinyalo kwan gi within a few hours mani ti kwano ga 600 balo ti kwano for 3 days marang mago gin kuo for what they block out those things there'll be tyranny of intelligence not tyranny of numbers running well. Met Marian man ikawa jadot makara county running met Mari Wuki county man ingeni running mate is not my personal decision the decision will be made by the supporters manyaka gisane podi yonge running mate no not aongo there's no need dikecha is not a requirement at the moment ingeni people want to know who is Fred Ogola kendo kidwa bedo running mate nyaki bedo running mate ma has drunk your ideas moyi new ideas nyako drink gimiluongo no the prototype ma sani poroki odo ineno gima no chando jatend piny ge jalupne mano ayo no ngani ne wacho no hasla to ngani to wacho no murima inga to kacho no murima ngani to wacho no hasla ingeno kuwinjiri okwadwa chocho station wadwan running mate winjini kiwacho no the prototype onge wacho no ngato wacho no ziwani no the prototype an kagi siani we wacho ne Professor Fred ok diomb ke Ruto nikech Ruto setio maber kabisa ingeni kaka jatelo nyaki yien ngato bendo bed kod different opinion donge nikech ingen onge monopoly of knowledge nge a professor ngama osomo donge to ilo ntigi milongo intellectual humility kikitimri ni nge molongato donge kila ngato ntie kod opinion mare ma is respected yeah it might not be correct to it is respected kwatieko gi kan mana gi penjo machiel madongo bende nitiere jogo mosechung gi party mari ma bende dhi laro kombe mopogore counties mopogore ka MCAs governors bla bla be wan gi jogo sani wan kod governor candidate apar ga uchiel wan tie kod MP mosechopo 102 MCAs ng'eny makata Kisumu ka be in gi jok moko yes Kisumu ka kata moro onyisa kani en wadwaro mo sani mondo wawinjre kaka dwa los weche koro ng'eny Kisumu kendo ji ng'eny Migori gi Homa Bay ng'eny Siaya ingen poka dhi Siaya nikech Siaya en dala ingen dala ukidwa dhi nyaka ikri maber koro Siaya poka penetrate lakini awinjra Ugenya to sei kare nikech ingen Ugenya na campaign and structures to wadwa luongo gimiluongo ni Kisumu 1 mani e gima duong' mwadwa timo nikech James seche mwan gotieni nitie gima lit malich nitie KER ariyo nyandiko ng'adi godungu randa donge wadwa nwa luong gi Kisumu 1 adwa luongo bura moting'o jodongo bura moting'o farmers bura moting'o media adwa luongo bura moting'o ex councillors ex MCAs ex MPs current MPs current leaders mondo wabed kaka nyikwa nyanam mondo wakaw direction nikech gima neno sani awinjo ni joka dwa dino wan giwacho no jatend piny ok bi wuok oko ma kabila ariyo gisewacho no kaka Ruto ni gidwa sire kata atwara wonre ni gidwa sire to ka gisesire to dhi duoko nigi ing'eno no Miki Kuyu omiyo Kalenjin omiyo Kikuyu omiyo Kikuyu bas Kikuyu omiyo Kalenjin koro kende gwacho no gini kuo gi diere gin ke ng'acho ka gimiyo ng'ato ka Fred Ogola to kuduogo to nyisi ni ka gimiyo to kenya duoke diere ha kiyudo ok duoke
an abro tieko mna tam mara to awe ni ng'at madwaro ng'eni kisewuok idwa tam zadi an tam mokwongo akwayo mokwongo nikech ing'eni iwacho ga ni kata nyathi kimithuno to kodhodho mara kora cham ni maber timie makany makora chwich to jatend piny ni dhodho mokwongo ni otame nikech sani en ogore gan dongo ogore no odwaro ga gima en go didwa gima en go ni dhi nyiewo long tin go long dongo en presidential time limit ni mabende samore wacho mondo ichore obedi kata mana igni abiro inene nari neno bede kamano katiba obeda kamano nikech gima ok inyal timo 2 years ok inyal timo 5 years ok inyal timo ang'o 7 years kata sani donge an ga dhako donge ka wan yieri te otama ano mi another extension koro Nyasaye nowacho Moses ni tigi ma en gono ko mi 5 tigu 5 ni e kinyalo wacho ni med mwadwa medo ni enang'o wadwa ga medo ni ng'ano kata joluo ne kirito dhako mokwongo maber to imedi dhako mar ariyo donge in dhako mokwongo ran makaka chiem onge ogoye kata woche ongo go to ini kata nyathi mimiye onge koro ini dwaga no mi mar ariyo kendo mondo tim hamano mani ok nyalore jatelo kawuondi mana kamano nyakura moge jwang wan kande ka achiel kod Professor Fred Ogola mano wuod Siaya Professor Wood Luo LDP yes. Third Force Alliance Third Force we are the force you are the force iwacho nini amengi prototype the prototype the prototype there's only one ko kamany koro mga jwang'ero kamano madonga nyako mkete mana Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama wagomba kaka chiel koda Professor Fred Ogola man gi the prototype mabedo dorogodo mondo mi otagodo piny Kenya maber kabisa koro mga jwang'ero kamano kuom ote magi kapok watieko tadhi kaw thuolo makende mondo mechaka miye potone kata gi otene mabedo dwa mondo wene japiny mai kamera mari koro wuogi japiny ka watieko nyikwanya nam anto adwaro kom ma jatend piny nikech aparo no aduoko penjo mani Isaiah chapter 6 verse 4 man aor ng'ano tacho no ora to kuyien nyalo duoko ote to ku ora to kuse ora be abro oro nikech kura madwaro ni adwanu benda oru idhi dware koro nyikwanya nam kiwinja kumintie kiwinjo ka oteni ber kidwa donjo the prototype LDP ibenda dhi ngek ni ng'ato inyisen professor chabendo kwaya abenda kwai iloyi donge mondo abenda nwangini mondo abenda tinu nikech kawacho ni wadier ubro yiero 2027 ubro yiero between experience kod competence koro yiero en maru idwa yiero ng'at molony igimo kose ng'at ma osebedo katimo ga gik maricho nikech joge ni experience imibadhi gin experience ich wach ma abduction wach ma nek wach mag wuondo ji to an kod competence weche mag uchumi weche mag omenda koro yiero en mari kiyiero the prototype to yier lakini kiyiero gik moko ma giwacho ka yiera mriambo am yiera adier nikech sani to neno taya rieny ka minyalo ni adier nikech Fred mineno ni gimineno ni emibro nwang'o to kiyiero gimoke neno to ibro lad nikech nomiyo wa gima ne okwaneno to emomiyo wan pod wani mudho koro wasechopo Misri penjo en ng'an mabro golo wa Misri katero wa Kanan to okinyal yiero pilot moselwaro ndeka par cha oselwaro Safaricom cha bendo lwaro Nairobi Hospital cha bende lwaro somo ma CBC ni oselwaro gimora mara mamako gulwete lwaro koro mani pilot mosetero ndeka par piny ani tere no oteri Singapore kikwadhi Singapore wadhi Kanan Nyasaye gwedhu nyikwara mogi ero kamano kage otoyo simbo ndiek wacho ni Fred dhi ombo ndo wacha dia kila ng'ato go opinion mare ko kamanya koro mga jwang'a ka thuolo makenda magonero kamano madonga nyako mkete mana Chuny Onagi TV chakre no chake nyaka gisani kendo kawan kande kachiel koda Fred Ogola Professor ma en gilongo ni the prototype en mana chiel kende ero kamano ne Felix Omondi mabende enja kamera maro kande motimo matek japicha wak chiel kende mokelo meneno ni picha omakore maber kabisa kende neno weyo makare ka chiel ko director ma chenro ni koro mga jwang ma en Junior Omondi gi Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore ka chiel ko da Professor wagwero kamano ngeni bai ka ruoth oriebade to next year wacha kulungi His Excellency
in Jesus name. In Jesus name. Yeah. Kwa kamano agero kamano mduonga yenye kono mgejwang kamano itai channel and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan giro makawuno na eni Kamaili emegwanyo. Warom kanyo udiche makiny sa angwenu kinyi oritu masani.